Anyuola moro e gwenge go mag Kital e Karachuonyo kaunti ma Homa Bay koro golo kwayo ne jogo manyalo biro konyogi e tero thieth nyathigi ma nyako man kod chandruok e wach mar dhi oko maduong' chakre nyuol mare. Nyathino ma nyako mong'ere kaka Joan Anyango kendo ja grade 4 e skund primary ma Kital osebedo kanyo to kod chandruok mar dhi oko maduong' kendo gombo mondo koro timne bero mondo mi koro en bende obede mana kaka jomoko. Ma en bang' ka koro min mare Josephine Akinyi nolero ni koro onge kod nyalo mar tere e kar thieth kendo nyathino osebedo ka sandore kata kako nyalo bedo piny e skul. Bende on chandruok maduong' somo mare ok osebedo koro ka dhi nyime. Min mare Josephine koro ne dwaro mondo koro konye nyathine bede kaka mamoko kaluwore ni en chandruok ma osebedo kode kuom tin mare kaka koro ne olero. Jan nonyuol ka siandane nodinore. Kana temo kode yor osiptal to nonyiswa ni onego bi ni tere operation. To operation ema osebedo kaka dhi nosetama nyaka koro gi sani. To nikech kaka nanyalo afford dhi operation tek kaluwore ni wuon gi nitie to tiyo mana e dala ng'ato. Waonge gi nyalo madwang' dhigo. Jan osebedo gi pek chakre mana nyuolneno nikech mondo dhi oko maduong' e yo maler tek. Siandane tir nodinore, ok anyal pando, awacha adier mar Nyasaye. Koro Nyasaye notuchone kamoro matin. Koro kama tisni kane bet pod otin to ne bet odhi oko maber. Koro luwore gi kako medo bedo maduong'. Koro ing'eno bedo ochiemo. Koro mondo dhi oko maber tek. Kendo seche moko ywakna ni mama, kadhi oko tahinyora, ok adhi oko e yo maber. Koro gima inye ahinya en ni ochiemo to gigo wuogi. Koro gigo bede iye. Koro kaka wuoge e yo maber tek. Koro an natemo mana manyo ne yore nyaluogi seche moko amiye yath to goye gi diep kabet oyudo nafuu matin. To nikech kochiemo to gigo dinore iye. Kata yweyo seche moko Joan ok ywe e yo makare. Koro mage pek mosebedo kokale. E limbe manotim kanyo kod Lolwe TV korgi Joan e gwenge ma Kital koro Joan owuon olero ni chandruok mokale osetame kata chiemo chuno nochiemo matin nikech en gachiedh nade mar dhi oko maduong' ma samoro biro bedo ne chandruok kapo nono chiemo mang'eny. Mano koro imbo kwayo mondo en bende konye odhi nyime to kod sombe ma onge chandruok moro amora. Koda tin nyaka tin 20 kadhi oko ok adhi maber seche moko apilo matin. Seche moko awinjo nyaka iya marama to iya kuot. Sama iya kuot ni to ok achiem maber. Awinjo marach, awinjo makasika tuo sate. Seche moko pok adhi skul ana dala juma. Kapod gini an go piny nyaka koro sani. E limbe mane watimo e skul onogono ma primary ma Kital kaluwore gi japuonj mare Madam Faith Anyango nowacho ni ging'eyo chandruok mokaloe kowuok kuom jonyuol mare ma yande nosepimo ne skulno. Ne gisetemo duto te mondo ne giyude kaka inyal thiedhe, weche mabende nosir gi japuonj maduong' Francis Omolo Obala manotelo ne skund primary onogoro ma Kital. Gipuoyo ahinya jasiasa Migosi Kennedy Kasera manose jatelo mokwongo donjo kendo mar neno ni koro manyane na yorego ma kaka ibiro dhi kony nyathi ma kamano e kinde mabiro. And we've been looking for help from several places. And fortunately, Honorable Kan Kasera came to her rescue. Joan has been suffering from a blockage in the bowel from birth. She cannot have long calls properly, just like a normal person goes to the toilet. The place where she uses for passage is very small. Now that makes her the waste that she is supposed to be removing is contained in the womb, in the stomach. The condition has really affected her performance. Due to the condition, she rarely reports to school, meaning that one cannot, without coming to school regularly,
she concentrates less in the class, making her performance to be poor, although the girl is bright. The pupils sometimes always run away from her due to her condition because sometimes there is bad smell coming from her. That has made several pupils to run away from her and make her feel poor in her emotions every day. John Anyango en ja class of grade 4. Koso bet kotimore ne maber ahinya nikech en nyathi manonyuol kaber kendo ne very cheerful. But sechegi to koro mor mane en go kata mana chako go somo jatinde dhi kadok chien nikech condition ma entiere godo. Nwaneno condition ne ka koro ne medore nikech en ng'at moro ma en gi tuo mamiyo iye kuot kendo ok onyal dhi oko maber kaka chenro onego bed ni chalo. Ka waluongo min gi waneno ka problem ne dhi mbele class to min gi onyisa ni ma condition manonyuole godo kendo ne gisetemo mondo gidhi osiptal. Osiptal ne wacho ni daktar ne dwa ni mondo tim surgery to nikech yutogi ne nok ne ok ginyal timo ne nyathini surgery e seche mane dwaro. E seche mawuoyeni ne gitimo assessment mar jo class 4 matimore e Kenya mzima. Ok onyal concentrate e class, ok onyal bet piny maber e class. En seche moko en nyathi matimo penj komogo mana chonge piny e class nikech iye kae ma ok dwar ok oyud kaka otimo. Korka migosi Kennedy Kasera mano otelo e neno ni joano biro yudo kony makamano kendo singo mar temo duto te nowacho ni en gima lit ka nyako matin makamano koro sandore. Ochano mar biro neno ni otudore gi osiepe mathoth kaachiel gi jo mamoko mar neno ni otere kar thieth ma Kijabe Mission Hospital mayudore kaunti ma Kiambu. Bano bang' ka koro nosetere e gwenge e kar thieth ma Jalaram Kisumu mondo koro ne timne check up kata nono tuo makamano to koro nyalo time nade. Kasera nokwayo jotelo moko bende moyiero wuoge oko mondo koro konye joma kamago ma sandore e gwengego mopogore opogore. Koro nya yudo sime koa kuom japuonj ni nyathini osebedo gi chandruok kata kaka onyalo somo, iyo kuot kaka onyalo bedo piny onge, mana kawo action, mana asewuoyo gi daktari ma Joan koro dhi yudo thieth kendo itere e theater kiny odhi yudo thieth maber mondo odog e ngimane mano mor. Gima medo kwayo en ni jotelwa mane wagonegi kura gipare ji kaka Joan gini, nyithindo machalo kaka Joan gini, giwe keto ni jogi gimanyo mana sa kura. Ne Lolwe TV, nyinga Jesse Omondi.